Janeno Malolwe TV oimore kamoro amora ma intiere akaw thuolo nieri mar rwake chenro mar duond mine ka chenro nieri mar duond mine en chenro noero ma bende wabede kod welo ma wakeini kama wuoye gik mopogore opogore obed weche goeko mag siasa, weche goeko mag ohala, chike e wi ratich ng'ama miyo kaachiel kod gigo duto ma bende nyalo konyo e bero kaachiel kod gero ngima jalno mamiyo. E studio mar otieno ma kawuono an kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulno nyinge ka thuon wach ma bende wadwa wuoyo otieno ma kawuono en jiwo oganda mondo mi opidh yiende. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine adwa mi thuolo nieri mondo mi fulnwa nyingi gi kama iwuoke machiegni. Gero kamano ni yudo thuolo mar bedo e chenro nieri. Nyinga luonga ni Anet Lorino Yaro, anyage miala machige miala. To kiwacho ni inyage miala inyagisowa ni in kaka Janeta un gi chenro noero mar pidho yiende ma pidho yiende ma bende uchako e gwenge goeko mag game. Inyalo nyisowa ni chenro noero en mar ang'o to ang'o momiyo nochako chenro machalo kamano? Nene en wich kuot kabisa kane wawinjo ni Siaya County nigi ginene mar pidho yien at 0.4%. To ne waneno ni en wich kuot nikech ng'eny wan joma mine gi joma yudhe manochako gini watiye migepe mopogore opogore gi ji ma idho udi mopogore opogore. Koro ne chalo ginyierowa. Dong'en wan Siaya wang'ere gi nyadhi. Koro ne ginyierowa ni wapakre koni, watimre kama koni, to pinywa to timre nadi to onge yien. Koro ne wabet piny kaka mine matindo to gi vijande, to waneno ni ang'o ma wanyalo timo, okang' mane ma wanyalo kawo mondo wakel go pogruok e gima chalo kamae. Koro ne wabet piny to waneno ni kaka wanyalo chokore wan wawegi mondo wanelos kikundi kata kikawo ma wanyalo manyogo ndong' matin kata mawuok e ofukwa, to waneno kaka wanyalo nyiewo yien to wapidho. Koro ng'enywa ok wachokre kamoro achiel, ne wagwelre agwel ng'ani kong'e ng'ani to gwelo ng'ama chielo to gwelo ng'ama chielo. Ma adiera mar wache ni pok ne wabet ga piny waromo kaka group. Wan buchewa duto watime Zoom. Mang'enywa pok ne waromo ga face to face. Tinwa kende mane waseromo kane watimo launch mokwongo, but jok modong' pok waromo. Koro nene waneno ni kwachokre kama to ng'ato ka ng'ato pledge, anyalo golo pesa ma kamae, anyalo golo seedlings ma kamae, anyalo golo seedlings ma kamae, to kawachoko magi te to koro wanyalo tiyogo e pidho yien. Kamane kaka nene Greening Game Initiative ochako. Tinyalo wacho ni Greening Game Initiative nochako higa mane kata dwe mane to osebedo kuom thuolo maromo nang'o? Greening Game Initiative pok obedo ga ming'a nikech eka ne watimo launch wa mokwongo chieng' World Environment Day, mano dwe mar abich auchiel kae. Koro pok watieko kata mana higa, pok wabedo ga ming'a, but geno wa en ni by the time ma watieko higa achiel rumo onego bed at least wasepidho yien 500,000. Mane geno. To un ji adi e group ni, to ere kaka ne umanyoru mondo mi uchaka chenro machalo kama endi mar pidho yiende e gwenge goeko mag game? Kaka wacho ni ng'enywa wan mine matindo to gojende maromo kuonde mopogore opogore kendo tiyo gi migepe mopogore opogore. Gima koro neno medo chokwa kamoro achiel en ni wan jogame. Koro ng'ato achiel kuomwa, ng'ato koro ne gwelo nyawadgi mawuok game machielo, gwelo nyawadgi mawuok. Koro wagwelore agwela kamano kaka osiepe. Ok dang' anyisi ni kaka wach ni an Jackie ma en secretary ni nene osiepna to ng'ama chielo en osiepna. An ng'ama neno gwela opogore ng'ama neno gwelo machielo, but gimobiro nyoriwo kanyakla ni wan jogame, wan gi game gi yawuot game. To e seche ma upidho yiende gi, upidho gi e kuonde machalo nang'o? Un gi maybe pap moro kata land moro man winjoru nugol mondo upidh yiende go kanyo, kose utime e yo machalo nang'o? Yien gi endi wa identify ka watiyo gi jogweng' kaka grube mag mine, grube mag yudhe, sikunde to gi chiefe administration, chiefe gi sub chiefe
mondo okony. Onge gi kuma specific mane wachano pidhe, but watiyo gi jogweng' mondo nyiswa ni kuonde mage ma wanyalo pidhe yien, nikech yien ing'eyo ni kopidh yien nyaka olne pi, nyaka rite, nyaka geng'e. Koro watemo mondo ginyiswa ni kuonde mage ma wapidho yien giendi, ibo ritgi maber ma gibende gibo dongo, nikech wang'eyo ni yien en gima nyaka miye rit maber eko obendo bowuok. To kiwacho ni nyaka iwacho maber ni yien nyaka bed ni rito, be nitiere jogo ma wuok oko mar rito yien gi, nikech iwacho ni un kaka jo Greening Game Initiative pok romo face to face, most of the times romo magu timo e yor mbui kata through Zoom. Be nitiere jogo ma undiko ma ng'iyonu yiende gi kuonde mupidhe kose utime yo machalo nang'o? Gima mora gi jodalawa en ni kane wabiro gi wach mar pidho yien ni, ji ne nogolore. Ka wayudo ni kamoro kata ka chief kampa ema wapidho yien, chief kata sub chief makanyo ogolore nobo supervise kanyo endo mondo one ni ool pi ne yien gitimre nade gidongo. Kanyalo chiwo example mar kuma ne wahango pidho yien ma en Wagai Resource Center. Yes. En kama duong'. But gima ne nomorwa ni kijana marito kanyo endo iluonge ni Wycliffe. Wycliffe ne nogolore ni odhi olo yien, odhi olo pi bo make sure ni yien go timre nade owuok. To kendo morwa en ni kane wadok ng'iyo, ne wayudo ni ng'eny yien ngono ok ochuno, ok odong' wach ni dang' iwuok 100%. But dang' amor wacho ni at least 90% of yien mane wapidho nikech ne gin makalo yien 300 ne nowuok maber. Koro gima mora en ni jok ma nikech watimo mobilization gi jogweng'. Jogweng' oyie ni giyie rito yien, nikech gine jok ma tweyo dhok to kendo gine jok ma nyono. Koro kaka kamoro ka resource center kanyo nitie kuonde mane itwega jamni. Koro jogweng' mane kanyo neno yien ok gibi twe jamni kanyo mondo ang'o otimne mondo yien go wuok. Tadiera kane wadok ng'iyo ne wayudo ni ok ne gitwe jamni to yien man kanyo nowuok maber malich. Un kaka jo Greening Game Initiative, yien ka ng'ato pidho onego bed ni inyiewo yien mupidho. En resources ma utiyo godo e nyiewo yien gi uyudo yo machalo nang'o, kose ere kaka uyudo pesa mondo mi upidh yiende ma isewacho ni sofa upidho yiende 5,000? Wasepidho 5,000. Ere resources ma uyudo mondo mi unyiewo go yien ni mondo upidh kuonde mupidhe e game kuro? Ok en gima yot. Kantie gima sefwenyo ni tek kabisa en gima iluongo ni resource mobilization. Yes. Koro kaka Greening Game, kaka ne wachokore gi kaka jogame madwaro kelo pogruok e pinywa, ne wadonjo ofukwa. Ng'enywa o contribute from ofukwa. But nitie kaka wacho ni ng'enywa nitie jok mantie migape mopogore. Achiel kuomwa ma en wuod game bende iluongo ni Michael Okok. Otiyo gi migawo achiel. Koro notemo bodhi olosonwa gi migawo miluongo ni Net Fund. Net Fund ne nomiyowa seedlings 50,000 ma ema koro wachako go sani. To kata kopogre gi mano, wabende nitie pledges ma watimre nade ma wa make. To kata mana kopogre gi mano, kata mana jopiny kaka mane wadhi West Game. Nitie jopiny ma kane wamiyo pay bill, ng'ato ne oro no siling 10. Siling 10 no kuom en pesa mang'eny kabisa. Koro onge migawo moro ma oko madonate kaka iwacho ni donor funds. Onge donor fund mora makelonwa seedlings kata momiyowa pesa. Wana gi in fact Net Fund omiyowa seedlings mane gi raise kamoro. Koro apart from Net Fund go, gin mana ma wan mwa chip in, ng'ato golo na nagolo kata yien 1,000, anagolo yien 20,000 kamae mana kuom jowa ma wan godo gi mabe okwacho kata mana ji 15. Wan karibu ji 13. To e seche manu chako chenro ni eri mar Greening Game Initiative, wacho ni uchake nikech forest cover mar Siaya no wach ni en 0.4%. Kapok nuchako chenro ni benu ka okang' mar puonjo ji kata puonjo ganda ma game kuro ber mar pidho yien, nikech nyalo yudo nu pidho yien kawuono to ng'ama chielo kuma chielo dhi to tong'o yien no ero. Benu nyiso jopiny ber mar pidho yien to gima ber yien biro kelo nigi kata e ngima gima mbele kuseoyo. Sama watimo launching, pok wayudo opportunity mar wuotho. Koro wuotho like e grube kama ka wanyisogi kata e vikundi. But sama watimo launching, gimomiyo watimo launching no maduong' ok en ni kata nitie apart from pidho yien no, en puonjo jowa ber yien.
kaka wang'e ni yien kaka sani yien itiyo go yore mopogore opogore. Yien ichwako, yien iloko bao, to yien gi bende iloso maka. Koro wayudo ni koro ber ne bedo shaded off. Koro nyaka wanyis ji ni yien gi kopidh gi gikelo koth, yien gi kopidh gi en chiemo, to yien gi bende kopidh gi kelo nwa pogruok e ngimawa. Sama watimo launching mag gik watimega sure ni wapuonjo jowa mondo ging'e. To be wapuonjo gi nyaka kata ni koro kosepidh yath irite nadi mondo kochop ni chieng' moro botimre nadi obokonyi. Nikech ber yien bende en ni sama ng'eny yien ma wachiwo gin yien ma create shade. Koro sama wachiwo yien kamae idhi yudo yien ma create shade. Eventually yadhni bogolo ni cost mar labda kaponi un gi liel kata kaponi un gi function e dala mar higher tent, bogolo ni cost kata mar kom. Wanyalo dok e ndalo machon mane kochopo ni bura nitie to wapedho lese tie to wabetie to wago bucho to watiyo komok wain ka expenses mang'eny. Ato e pinywa ka endi ma kalu nitiere iluongo gi dho ngere ni myths and misconceptions mag pidho yien. Binyalo ng'iswa ni ere kaka onego bed ni itieko gik machalo kama nikech yudo ni chon ji ne wachoga ni ng'ama miyo ka nigi kata puothe moro onego bed ni pidho yien kanyo. Ere kaka onego bed ni puonjo oganda mondo otiek myths and misconceptions machalo kamago? Agoero kamano ni magawa mwachako mar Greening Game Initiative ni nikech an awuon osekaya e wachno endo. Gino osechopo na an awuon. Kenya nyalo paro nene wuonwa nomiya kamoro mondo apur kaka nyare machogo. To kanomiya achiel kuom owetena ne nosiemo wang'a ni puodho to miyi kik ipidh yien, kik ipidh rabolo. Kuom sechego gino nokodonjona. But gaming'a piny tabira penjora ni ere gimomiyo nene owacho kama. To koro mage misconceptions ma koro neno koro biro ni ng'ama nyako ok nyal own land e dalagi makata komiyi puodho ok inyal pidhe yien. Koro mage gik mwadwa ni wapuonj mine mondo kata mana wetewa mondo ging'e ni ng'ama dhako kata obed nyameru kata obed chiu en gi right mar bedo gi lowo e dalano, to en gi right mar pidho yien kanyo mana kaka ng'ama dichuo bende nigi right. Kendo gimachielo mwadwa ni wapuonj joma mine en ni chon ne niwachoga ni yien joma chwe mapidho nikech ng'ama dhako ipenjo ni tidwa dhi gedo kanyo, ibo gero go ang'o. Nong'ere ni chwe ma nyaka tim ang'o, nyaka pidh yien. Koro dichwe mane ninyiso no pidh yien, ng'ama nyako kata ma nyathi madongo to miye chuny moro mar pidho yien no. To koro gimiduogi penjori ni to ng'ama nyako ni to ka gin e class e school ipuonjo gi agriculture tidwaro no bedo join 4K club to kara gigi te to dhi timo ang'o, odhi timo kanye nikech dalagi lo en mar owadgi katedo lo en mar chuore mayuoche ne ok dwa notimre nade opidhe yien. Koro magi e jiw mwadwa jiwo mine kata nyithindwa manyiri kadongo mondo gidong ka ging'eyo ni gin gi right mar ownership mar land. Maka en gi piece of land moro mo inherit kata momiye kata monyalo nyiewo. Kabisa waimiza joma mine ni mondo onyiew lowo kata mana matin ipidhe yien. Ng'ata achiel kopidho yien bo make a difference ne mine moko bende. Koro machielo misconception machielo en nene wacho ni ng'ama nyako kopidho yien to ok bidongo. Koro akian mano to science mane nikech Wangare Maathai to pidho yien mang'eny kabisa. Koro bende agombo ni kata ka Wangare nosenindo kamano to wabede Wangare mang'eny. Kwa bedo Wangare mang'eny moko wuok Game, moko wuok Alego, moko wuok Rarieda. To koro forest cover masiabo medore to mano bende bobedo morwa. Erokamano wakao yoyo matin. Jando Malolwe TV wabiro kao yoyo matin kaito wabiro duoge tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duod mine ka studio mar otieno makawuono an kaendi kod Mikai Anet Lorina Oyaro ka thuon wach mabende wawuoye en jiwo oganda mondo pidh yiende. Ong'isa kanyo ni thuon wach mabende nomiyo gichako chenro noero mar Greening Game Initiative ne wichkuot mabende ne gibedo godo e kinde go eko mabende nolanda ni Siaya County nigi forest cover mar 0.4%. Ginoero mabende ne giwuok oko kaka jogo modak game mondo mi gichak chenro nieri mar pidho yien mondo mi giber kar constituency noero mar game
bende onyisa kanyo ni kaka joma mine ok onego bed ni tamo joma mine mondo kik bed gi puodho monego bed ni gipidhe yien kata gipidhe gik mamoko. Pidho yien en gino maber kendo manyalo konyo oganda duto. Imedo mana kete e TV marwa mar Lolo. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno makawuono an kaendi kod Mikai Anet Lorin Oyaro mabende wuok e gwenge goeko mag game e kaunti ma Siaya ka bende gichako initiative noero kata chenro noero mar pidho yien e gwenge goeko mag game mabende giluongo ni Greening Game Initiative. Akawa dhi mbele kod twak machalo kama idi Anet, inyalo nyiswa ni e kinde goeko ma upidho yien niwacho ni nubiro kanyakla jogo ma mine kaachiel kod jogo ma chuo mondo mi upidh yien. En ber mane ma jogo ma mine yude generally e chenro nieri mar Greening Game Initiative? Achiel kuom ber ma mine yudo kendo ma mine dhi yudo en ni kuom sani watemo as much as mwanyalo mondo wami grube mag mine yien mondo gidhi gipidh yien, nikech bende wapuonjo gi ni bende nyaka obed gi kare mobendo timre nade onya pidhe yien. Koro achiel kuom benefits mag yudo sani ni wamiyo gi yien ma gidhi pidho. Long term benefits ma mine dhi yudo en ni kaka wadhi mbele gi program ni wang'e ni Net Fund ok bi miyo wa seedlings forever. Koro wadwa puonjo mine gi mondo wapuonj gi kaka raise seedlings ma koro kochopo ni koro wadwa pidho yien, nikech ma en initiative mwachako pidho yien moko dhi rumo gi higa achiel ok dhi rumo gi higa ariyo. En gima nyaka dhi mbele koro sani koa sani. Koro mar ariyo ber ma gidhi yudo en ni sama wasemiyo gi seedlings, sama wasepuonjo kaka gi seedlings, wan wawegi kendo kaka Greening Game Initiative wabo biro to wanyiewo yien go kuomgi. Koro achiel gipidho yien, gibende giyudo yien go gipidho. Mar ariyo wanyiewo kuomgi, gibedo gi pesa ma ginyalo konyorego e yore mopogore opogore. Ato ponono be nitiere jalno manyalo bedo ni neni sani penjore ni ambe ajadak ma game tadwa riwora kod Greening Game Initiative nieri. Ere kaka onyalo bedo no riwore kodi mondo embe oyude ber ma mine biro yudo e kinde go eko mubiro chako puonjo gi pidho seedlings go eko? Greening Game Initiative gimobergo ok en migawo ma waketo restriction ni nyaka ibed gi membership makama kata itimri kama. En gima wayawo ni ng'ata maneno no bendo dwaro bedo part of the initiative mondo walos forest cover. Koro kuom mano anyalo kwayo ni kapo ni watimo launching wagi onyalo biro to joinwa, to kata mana posters wantie kaka nyalo chiwo namba sim ko yiena kata mana posters wantie ma ginene ka wadhi timo launching. Onyalo kawo contact kuno to gocho ne ng'ata ma nyingen kanyo to bedo part of one, nikech wadwaro ni ji teo beyond board. Ok en gimo geng ne ng'ata ok en gima nitie ni ng'ama hama ema nyaka donj to ng'ama hama ok donj dawe. Wadwaro ji te mondo beyond board eka dang' wawuoth maber be eka dang' wachop target maro kata mana gima ne wadwaro chopo at the end of the watch pidho yien. Thoth ji pidho yien ne yore mopogore opogore kaka unwacho ni maru thon wacho en forest cover, matiende ni yiende gi kuse pidho gi gibeda beda kanyo kose un kaka jo group nu nyalo kata wacho ni ponono ulok gi kata maka ulok gi kata bao kosere kaka utime? Gi adiera ok dang' wach ni koro yath kopidh to ok ng'ada. Mano bende dang' wawuondre. But en mani koro gimotemo yien mang'eny motemo pidho gin ma create shade to gima loso fence. To koro gima opuonjo jowadwa sasa ma wadhi ni kata kapo no ng'ada achiel to make sure no pidho mang'eny moloyo achiel.
mano koro boduoko achiel manong'adono nikech wang'eyo ni kaka ng'ama dhako kantie ng'ama highly consume yien mantie en wan jok mamine nikech wachweko mang'eny gi yien gi endi to kendo maka waruo maka mang'eny gi endi to wan ema watiyo gi yien gi e loso chiemo. Kore ma wan target joma mine kabisa nikech one the highest consumers. Let us also be the highest people madhi pidho yien mang'eny. Kasto kendo gima kendo nawacho en ni ng'eny jok mamine mantie migao mar iluongo na administration kaka sub chiefe gi chiefe mamine gin jok ma bedo mana recognized e tich ma gitiyo no endo. Koro wanyalo himiza gi ka ginyalo biro on board kodwa kaka mine mantie Greening Game Initiative mondo wa drive initiative ni koro sasa manga ma chief kata sub chief odhi e baraza tipuonjo ji wach pidho yien tikwero ji wach ng'ado yien oyaye kasto ka gia kanyo to wamiyo gi seedlings magitimre nade gidhi pidho. Then gimachielo ma ng'ato dipenj ni to samuchiwo seedlings ni be un gadiera no pidhgi. Kaka nasewacho ni mobilization mar funds en gima tek kabisa, en gima kata na wuon asetimo ma winjo litne makata kapona miyo ng'ato seedling taneno otinga marach okra no pidho to gotu otinga marach mok mora tawinjo ka litna. Koro samo wamiyo jogi seedlings giendi wa record. To koro kaka achiel kuom tich ma koro an atiyo nikech kuom jok ma waromo godo gi an ema ne ground mang'eny. Koro achiel kuom gima timo en ni sama wasechiwo wan gi data wang'e ni group mahama ne wamiyo seedlings makamae. Koro sama wamiyo gi seedlings makamae en responsibility mar leadership mar group no. Koro supervise neno ni seedlings manomiwa gi ji adi ma yiende gi nitie. Koro gine ma koro giduoko no feedback ni yien makamae neno ti, yien makamae neno lal. To chiefe bende mawamiyo yien madhigo e chiefs camp kech moko dhigo e chiefs camp moko dhigo kamoro kaka resource center gine ma giman kono gibende gikawo nwa data neno miyo wa yien 300 but 50 motwi 50 molal. E skunde bende waketo heads bende miyowa data no endo. Koro gi adiera en ni ng'eny yien ma wachiwo ok wawit pesa, wa make sure ni waluwogi bwaneno no pidhgi oritgi to gidongo. Nyaka gi seche gi kibinyalo wacho ni nitiere success story moro amora mosebedo go mar planting trees to future plans chalo nang'o? Success story ma bende miya buonjo mang'eny en ni ng'oni sama kuchako timo gimoro kier ng'enyie kabisa. Kaka nyalo paro kane watimo mobilization, kane watimo launching mokwongo mane watimo Wagai, ne wabuo kane ok waneno ka ji neno biro mang'eny kech ni ng'eny ji ema waparo ni success mar timo gimoro. But gimomora en ni kane watimo the demo project ginene Wagai Resource Center to gi Chiefs Camp ne Madam Chief moro ntie mantie Wagai ginene ilo West Game. Actually gima nomoro wani she was the newest kid in the block. Kan neno insist nyakumia adhia pidhe chief camp na to ne wanyise no kwa mi wabiro tiyo gi kari kanyo kaka demo project bune wapitho kare kan to gadiera ka wadhi odo korito gi maber bung'eny gi owuok to ka kendo ka wabiro kende ginene resource center koni under care mare senior chief Asuna to gi Wycliffe kendo resource center koni kendo nodo ka yeno wuok maber kabisa. Koro gima ne watimo sani ka wadhi mbele nikech koth ok ng'eny watimatima demos gi yien matin manyalore mondo watiek nyiso launching ni watemo nyisre ni ji ni wantie to watimo gima hama. Koro kwa tieko launching gi awards gi te game ni gi awards auchiela. Koro wasetimo launching award achiel koro kwa dhi timo launching mar ariyo Yala Township ward. Koro kwa wasetimo launching awards gi te during long rains mama no dichakre gi moro dwe mar adek higa manyien. Koro wadhi golo yien modong' te. Koro bang' mano koro e kaparo ni wanyalo bet piny buonj nene wapidh kochopo gimoro dwe mar 8 higa manyien e kobo bet piny buonj nene wapidho yien 50,000 1,000 kata 150 kende mano wang'
to modong ne nowuok maber. To kendo gima nyalo medo nitie individuals ma bende konyowa kabisa nikech gin gijitolea ni gikawo yien gipidho kuonde gi e puothe gi. Waonge restriction ni yien ipidho mana kuonde sirkal kende. Ka in ng'atno endo mong'eyo ni anyalo kawo yien 50 tabo pidho gi tabo rito gi. Bende wamiyo ng'ama mano bende wamiya yien nikech wagoluonge nene wamiye 50 neno pidho to neno wuok to kamano ka koro obedo bomiyo jok moko chuny mar biro kawo to gipidho yien. To be nitiere jogo machuo, mostly wacha jogo ma mine ma utiyogo, be nitiere jogo machuo ma be siro ahinya chenro unieri? Dang' abed jamriambo kawacho ni mine nyalo kendgi. Greening Game Initiative kae gima morowa en ni jakomo mantie Greening Game Initiative en ng'ama miyo iluonge ni Dr. Milka. Secretary marwa en ng'ama miyo be iluonge ni Jacqueline Ochieng. Kae kendo gima ber en ni telo wane ma jok mamiyo wane mwakawo ng'en telo maduong' e migawo wane. Kae ng'ama miyo machielo en an in charge of logistics and communication. Kasto kaiwa koni kabang'wa koni ema koro wakete e chuogi. Nitie kijana moro ma is very aggressive and okonyowa mang'eny kabisa meetings ground work kochopo ni koro wadwa timo launching gipidho yien iluonge ni David Ochieng. To wan nyaka gi Joseph Ogol ma bende konyowa kabisa. To wan nyaka gi Dr. Emmanuel Aywa ging'eny. To kabisa ma bende konyowa nyaka mobilizing mano konyo yien bo wayudo yien ma wachako godo ni. To kendo konyowa nyaka e pitho ni iluongo ni Michael Okok. Kuom sani kamane kaka wantie to gintie jok moko ma bende are part of us but labda kanyal taja gi gite. But en morwa ni watiyo kanyakla. Gima kendo wamiyo ji challenge, post challenge ganya kuom ji, ni ok ochuno ni nyaka bed kikundi ma registered kata kikundi ma nyaka room bed piny kamoro ma specific. Nikech wan romo wate, watime Zoom, watime WhatsApp. Romo ma physical mokwongo ne en mane watimo launching on the World Environment Day. Mane romo mokwongo mabende waromo to angre I'm putting the voice to the body. Ng'enywa ne wakiare kabisa. Ma kata mana sanya nyalo wacho ni kata mana jakomwa pok waromogo. But asemiye luor kulingana gi kaka otayowa e gima watimo niendi. Kendo kata mana ng'enywa nitie kuomwa jok mantie e migawa ni to gin oko. Kaka jakomo gi Kenya ka. Jackie waluonge ga ni Nyambari. Obedo oge Kenya kae. But contribution magichiwo e Zoom kae gi pesa magichiwo gi information magimiyowa miyo koro wafeel ni gin part of us kata ka gin oko kono. Kata mana jowa moko ng'eny Nairobi ka to gikonyowa kata ko gidie ground. Koro wang'eny to wakonyore to watiyo but wakiare kisura. Akawa dhika watieko future plans uchalo nade? Udwa pidha yien game kende kosu un gi plan mar yaro bade e counties moko kata parts moko mag Kenya kae? Kisungu wacho ni charity begins at home. Onge kaka ang' nwawuog wadhi kama chielo ka wanwegi pok waloso karwa. E gimomiyo kane wachatimo launching mokwongo jakom neno insist nyaka wachake dalagi ma West Game wagai location e dalagi jakomwa Dr. Milka Nyariro ne wadhi West Game ne watimo launching wa mokwongo kabisa mane wachno bedo successful. Launching wa mar ariyo en wadhi time dweni tarik 21 Yala Township Ward. Mama en gweng'a en dalawa to bende nitie kaka an gi paro more kanyo endo gi kaka ng'ama miyo to kotieko launching game ni gi sub counties auchiel. Mama en West Game, Yala Township, South Game, North Game, Central Game
to gi East Game. Koro wadwaro ni wadhie e wards gi te ka wa launch, ka wanyisore ni wantie to mae gima watimo, to wawe bende jowadwa ka tiyo kono. Koro e kaka poni waneno ni nitie lokruok ka. Bang' higa kata achiel kata higni moko ariyo. Koro wanyalo chako dhi sub counties mamoko nikech gibende gin part of Siaya. Erokamano. Koro inyalo chiwo namba miwacho ni inyalo chiwo ne jogo manyalo gombo riwore kod Greening Game Initiative. Ni jogo manyalo gombo bedo part of Greening Game Initiative nyalo kawo namba mar David Ochieng ma en achiel kuomwa. Ma namba no en 0729306509. Inyalo e kendo 0729306509. Erokamano. To be inyisa ni idwa donje e siasa moro matin. Ka watieko inyalo nyisowa ni gombo laro kom mane to en kanye? Siasa kae onge ga gombo. Siasa kae neno to gidonjo. Yes. Nikech kigombo tibo gombo gi mok mari. Koro an kaka ng'ama miyo ma osedak dala Gaminga, ang'e shida ma jok ma mine wan go. Ang'e shida ma wakale. Kowachako ng'ama dhako ema chungo kinyi oiko nyithindo dhi skul. En ema ong'e ni nyathi nigi kalam, nyathi nigi buk. Yes. Nyathi uniform ne oti, nyathi uniform ne pod nyien. Nyathi kosedhi skul, o make sure ni nyathi ni omadho chai kata oyudo gimoro mochamo kapok odhi skul. Ng'ama dhako achiel ni kosetieko gi nyathi bodhi skul, oting'o kwer. En ema odwa nodhi e puodho. Odhi tiyo, odo, opur, okom, otim gima dang' otim e puodho. Koduogo, en ema odwa luoko set. Sama owuok e puodho, owuok galot. Alot gi nitie mopogo modwa cham, mang' noted, mang' nocham, to gi mang' nodhi e chiro. Koduogo, otiyo tijene mag ot. Kochopo saa 8, oringo dhi e bura. Otimo merry-go-round ne, okano pesa kanyo. Kowuok kanyo, odhi e chiro, kendo odhi to logo, to godhiambo kotime nadi, to duogo. Koro gimomiyo atemo wacho kamae ni ok awach ni joma chuo ok ti, but awacho ni wan joma mine wa multitask. Yes. Watimo tijewa, watim nyaka tije mok mawa. Akia ni nikech neno wach ni wabed submissive to chuo her. Wakoro ang' watima nyaka tije gi nikech wadwa bedo submissive. To koro ewi mane gimomiyo wa submit ni nyaka ang' watim ang'owa. Wadonj mana kodgi e telo, walera kodgi. Koro mane gimomiyo an kaka Anet adwaro laro kom MCA Mayala 2022. Natemo 2021, natero mana nyinga. But koro wang'ni ane ng'wech mar MCA Yala 2022. Ageno ni joma mine mawinja, mawuok Yala, ubo bire toka to kendo wabo wuotho kanyakla. Buwach make sure ni wang'ni kom ng'ama mame moyudo. Erokamano. Janno Malulu TV dawago mainya dhi mbele ko twak marwa mar otieno makawuono, lakini nyisa ni saa marwa manomiwa oserumo. Gikanye mwachopo godo e giko mar chenro mar Duond Mine mabende ne waiko ni Lolwe TV otieno makawuono kane an kaendi kod Anet Lorin Oyaro mabende en Logistics and Communication ochung'ne Logistics and Communications ne migao noero mar Greening Game Initiative. Ka bende onyisa kaendi ne olap dhoge ndong' ne kom noero mar MCA Mayala Township e yiero mar higa mabiro. Bende ojiwo oganda mondo mi owuog oko opidh yiende ka luwore ni yiende ema bero alwora marwa kendo miyo alwora marwa bedo maber. Nyakendo warome chenro machielo oriti masani, nyinga Joyce Odula.